Apako Yesu, Nyasaye moloso okinyi ma kawuono mondo ochak okela e Lolwe TV ka mondo wapor kodi wach jawinjo. Ang'eyo ni ichiwo maber kendo Nyasaye omedi muya. Jehova oora kod weche manok mowinjore mondo wapor kodi kama intieno. Kata ka wasechiewo to jowa moko to pod nie pien kendo jowa moko to nikod tuoche kod midekre. Jowa moko nie safari kendo jowa moko nie e shughuli mopogore opogore gokinyi masani. To in ma Yesu osechiewi kendo keti piny, akwayo ni kaw muma mondo wapor kodi wach dak achiel ma Yesu omiyowa ni. Kendo analam kodi Nyasachwa. Agoni erokamano Ruoth. Nyasaye moloso kawuono waluonge ni tinende. Iwinjori kod pak kendo duong' odogni e polo malo. Wawuo kodi Nyasach Muma. Alami ka chunya odembore ni jawinjo mosebet piny mondo wawinj wach miseketo e wi mesa. To go wang'i kuom owete kod nyimine gi nyithindo matuo manie osiptande kendo jowa manie pien mag midekre. Chung-gi malo Jehova kendo joma nie safari tagi bed driver. Nyasachwa jogo manie tich ng'wononi maduong' mondo umgi. Erokamano Ruoth kod manok malamego e nying Yesu Kristo. Amen. Apako kodi Yesu jawinjo gokinyi sani. En ng'wono maber ma Nyasaye oketowa mondo wawinj wachne. Kawuono Jehova oora kuom ng'at achiel ma geno ne oselal kendo okalo kuom weche matek ma chunye be oseol. To adwa wuoyo kodi mos e kitabu matin ma Yesu oloso. Nyasachwa kawuono oting'o dwoko kendo Nyasaye dwa dwoko ng'at achiel ma genone kod yie mare oserumo. Sama geno kod yie oserumo, to ngima ng'ato chako bedo marach moloyo nikech yie duto kod genowa duto ni e lwet Jehova. To ka yie mari orumo nikech ineno ka gima Jehova ok winj lemoni kendo Nyasaye ok nyal duoki mapiyo. Wachni nyalo miyo ngimani chak bedo marach moloyo. To kawuono wadwa puonjore e kitabu matin e Habakuk 2 e wang'e. Kendo kanyo e kuma nasomie ndiko. Ruoth Nyasaye odwoko Habakuk wiye malo. Kawuono jawinjo kama intieno, Nyasaye ni kod dwoko. Mondiki ni mat Habakuk janabi. Ng'at Nyasaye hie. Nabi mar Jehova. Ng'at mane ong'eyo Nyasaye ma jatich Nyasaye. Masira kod tembe nomonje. Kendo noneno gik madongo ma jachien nopidho e dala. Omiyo chieng' moro gokinyi kaka wuoyo kodi ni, nochiew ka nindo ok otere. Nopenjo ni adier ere kuma dayudie Nyasaye. Nikech noneno ka lwenje matek kod weche matek omonje kare madak. Wachni nomiyo okawo hatua. Hatua nokawo mar chuny kuom yie. Ok ang'eyo hatua mibiro kawo kawuono. Nyasaye to nikod dwoko. Habakuk nodwok sama nokawo hatua mar dwaro Jehova gi chunye ka en kod yie malach. Ruoth nobedo jaloyo nikech noyudo ka geno mare oselal. Pi wang'e nochwer borumo. Tekre nool norumo nikech nolemo mopo ka ngufu orumo kuome. Wengene nomenyo koparo ni ere kuma onyalo yude Nyasaye. Tiende ne nowuotho matek kama nonyalo rome kod Jehova. Awuoyo kuom nabii Habakuk ma Jehova nodwoko. Kawuono aning'e yo mane Nyasaye odwokogo Habakuk kod hatua mane Habakuk okawo. Gimomiyo pok odwoki, pok ikawo hatua. Nitie hatua ma nyaka ng'ato kaw mondo oyud dwoko e nyim Jehova. Habakuk nokawo hatua mondo orom kod Nyasaye. Awuoyo kuom Nyasaye ma ka ng'ato oyie kuome gokinyi sani kaka awuoyoni, awacho ni ok adwa teri matek. Ang'eyo ni genoni oselal kendo yie mari oserumo. To Nyasaye mawuoyo kuomeni ojaduok geno. Wapar ni mier ma Jehova oduoke geno kama ne yie kod geno oselalie. Ruodhwa mawuoyo kuome kodonjo e dala Ibrahim ka mwaka osechopo 75, dala mane yie gi geno ni nyathi ok nyal betie. Jehova nochiwo gik ma onge bobetie, kendo Ibrahim noyudo nyathi ka yie mare noselal kendo geno mar nyathi ne onge dalano. Akia nateri matek. Ang'eyo ni geno mari oserumo kendo yie mari oselal. We awuo kodi mos. Sama Daniel nodonjo e bur sibuoche, ma oneno simba kod wang'e, geno ne nolal kendo yie mare norumo nikech noneno tho kod wang'e. To awuoro Nyasaye mahono. Nyasaye nodwoke gi sekend achiel mano yuyo simba botieko. Adhi kodi matek. Nyasaye ma jaduok ji. Odwoko Ana e nyim chokruok. Dhako ma mgumba ma piny nong'eyo. Ma jochiende mag tasa nodak e iye, jochiende manotweyo nyuol. Sama noneno Nyasaye gi wang'e, ka yie mare kod geno oselal, ma jopiny osechake nying, sano ema Jehova nodwoke. Nyasaye oting'o dwoko kawuono osiepna. Kata ikalo e lweny mane kata e wach mane, to Nyasaye dwa dwoki kaka nodwoko Habakuk. Kendo ang'eyo kaka iserito. Kata ka lemo to ang'eyo ni oselemni. Ushirika isedhi. To donge asepimoni ni Abraham norite higni 75. Mumba ok olero ni dhako ma wuoyo kuomeni miluongo ni Ana norite kuom higni adi. Lakini ndiko go pacha to paro norite kuom mwaka mang'eny. Mari nothin. En higni 2 nyaka nyo riembi e tich. Ang'eyo ni Nyasaye ma wuoyo kuomeni Biro duoki kawuono gokinyi. Kendo biro golo file mari oko mokete wi mesa machak ndiki kendo. Biro keto file wi mesa mano olor ni kari ok nodhi maber. Sama noket gi file go e wi mesa to duoko mari nyaka bedie. Kawuono Nyasaye oting'o file mar dichwo achiel kod dhako, ng'ama oyie kata obed nyathi mosegeno mageno olal bi ji olal. Jehova owuok kod file mare. Nochopo kuma ruoth golo file mar Habakuk e wi mesa. Ka geno ne oselal, ma Habakuk oparo ywak moseywak, oparo pi wang'e moseluokrego, to nok ong'eyo ni Jehova ni kod dwoko. Sama ne openjo Nyasaye weche moko, sano ema ne dwoko bire. Be ineno ka nitie wach minyalo penjo Nyasaye? Be nitie wach mosebet malit ni pi wang'i ochwer? Be iseneno wach monego Jehova duokie? Wach mapuonjo ni be dhi kod pachi adier? Asepimoni ni Jehova jahono, Nyasaye mowinjo mana wer kende. Ka Paulo gi Sila ni od jela, giparo Nyasaye polo malo, eka giketo wer. Sane mane Jehova odolorie kanyo, Nyasaye okelo dwoko, nokubi bet e jela ka. Akia ni ateri matek. Jawinjo nitie Nyasaye man gi dwoko. Kawuono kata obed mana wach nyithindogo, Jehova ni kod file gi e mesa. Nyaka Nyasaye kelo dwoko sani. Gokinyi sama ineno weche tekie ni. Kata obed lweny mar kes manyo tek, mosechamo mwandu borumo, kendo ochike ni dwe manyien ji dok e kesno. Awuoyo kodi Nyasaye nitie mana gi dwoko. Ngimani ok bi bet kaka nyo osebetno. Jehova oting'o dwoko kawuono. Kata bed ni en wachni mar dak, ma higa ka higa to iyudo kar dak to ok ibedie. Nyasaye ma wuoyo kuome ni nego dwoko. Obiro ting'i malo kawuono. Kata bed ni osejari bonyieri, ma wasigu owuoyo kuomi mochido, to nitie Nyasaye ma kobiro gi dwoko to onge kuma jachien nochak oloyie kendo. Iwinjo nade ng'at Jehova? Be nitie wach mosechandi? Kata ka wuoyo kuom wachni, be nitie wach mineno ma kawuono idwa ni Jehova oduokie? Habakuk nosiemo dala kendo noneno ka ngima dalane ok dhi maber nikech masirni kod lwenje moko nomonjo nyithindo gi dhako. Omiyo dalane ne ok chal dala Jakristo nikech jochiende nomonjo i dala kendo notweyo nyithindo kod weche matek. Wachno nobedo ne malit ne mo chieng' moro gokinyi. Akang'eyo ka wach mawuoyeni be nitie wach malitni ma isegombo mondo Jehova oduokie. Ang'eyo Nyasaye noting'o dwoko kendo sama en ka nyaka nomiyi dwoko mar adier. Ma emomiyo adwa wuoyo kodi mos e kitabu mar Habakuk. Sama Nyasaye noduoko Habakuk, nochalo ni jogweng' hono. Nokobedo maber ni jasigu. Sama Jehova dwa duokini, jochien ok bi bedo mamor. Kendo jogweng' gosiepe moseduoke piny kod oganda moselemo mondo ibed ka ok idhi maber, ok chunygi bi bet mamor nikech ruoth dwa muko ohinga madhabahu mane oket piny mar chandruok gi lwenje kendo moko noket mag luche noket ni madhabahu mok inyal sudo mbele yani lweny mosebedo ka goyino ok inyal ting'ori kendo nyithindo ma nyonyuol e toki osebet ka kali. Nyaka nyiri manyo onyuol kineno, moko osedhi tedo in ionge dak. Nyaka jobang'i moko osenyuolo nyithindo adek, jachien odag ok iyud nyathi. Nitie joma nigi karegi kendo ndowa gidhi maber, in ndowa ni otamre ok nyal moko. Wachni osemiyo ilworo piny. Kendo wachni osemiyo ichenjo kata kanise. Wachni osemiyo isemadho kata yiende. Wachni osemiyo idonjo nyaka kuonde mag thieth mag ajuoke. Nikech iserito duoko kod aming'a. To wapimne nitie Nyasaye kawuono. Jehova moketa piny gokinyi sani mondo apimni. Noting'o duoko mari kawuono. Be ineno wach minyalo penjo Nyasaye? Nitie gima inyalo siemo adimba. Kama isegombe ni ka nitie Jehova. Wach mosebedo malit ni ma pi wang'i osechwer. Wach momiyo ji osejari boyanyi. Wachno ema Nyasaye dwa duokie. Osiepna iwinjo nade? Ok nonyuoli ni mondo ichandri e piny taon. Bok nonyuoli ni mondo ichandri e piny ka. Jachien ema ne obiro kod chandruogno. To en wach ma kichomogo Jehova tir, to Nyasaye dhi miyi dwoko. We asom kodi e kitabuno. Achiel lero kama. Abiro chung' kara, adier, abiro chung' ewi kama oger mabor mar ng'icho, mi arit ane ane gima Ruoth Nyasaye biro dwoka kuom ywakna. Step mokwongo, be iseng'iyo kama idwa chung'ie? Be iseng'iyo kama idwa chung'ie? Habakuk kapok Jehova odwoke to rango kama odwa chung'ie mondo ong'ich be iseyawo wang'i. Wang'i no ema penjo bo oneno gimoro minyalo kwayo. Be wang'i noneno kaka ndoa mari ok dhi maber? Be wang'i noneno kaka ohandi ok dhi maber? Be wang'i noneno kaka tiji ok dhi maber? Be wang'i noneno kaka nyithindo ok dhi maber? Be wang'i noneno cases ma in go e nyimi? Wang'i be neno lwenje magoyi? Abiro chung' mondo ang'ich ane ka Ruoth nyalo dwoka. Be ineno gimoro minyalo dwokie? Awuoyo kodi jawinjo. Habakuk ochung' kar tiende. Be iseyudo kama idwa chung'ie? Mama, ineno kama idwa chung'ie? Kama idwa goye chongi iseneno? Ere kuma iseiko? Be iseyawo wangeni mineno wach moro ma idwa pimo ni Jehova gokinyi? Wach moseteri kasara, wach mosemi pi wang'i ochwer, wach miseywakie gaming'a, be iseiko kamoro ma kipuonjo wachni to inyalo ringo mondo ichung'ie kineno gik moko te mosebet ka chando ngimani, kaka nyithindo kwamo, kaka yore wuok kwamo, kaka jaduong' okwamo, kaka dala wuok kwamo, kaka kumitedo ok dhi maber. Be ineno wachni? Be isechung' ka tiendi? Ng'ato nyaka chung' ka jachir, kendo ng'ato nyaka chung' ka nigi yie. Be isekawo yie gokinyi sani? Yie manyalo muko got bolwar piny. Yie mana Habakuk nogo sama noneno masira gi wang'e, ma mirima oloye kod masira, ma pi wang'e owuok kabogni, ma Jehova oneno gi e polo malo, mowacho ni ma jatichna mahero, aseneno kaka oywakna, aseneno kaka ochandorena. Wach mawuoyeni, be ineno ka iseloso kamoro minyalo chung'ie kar kendi mondo ipim ni Jehova gik mineno e nyimi? Habakuk nochung' kar tiende, kare mar ng'icho. Ochako neno kaka nyithindo ok dhi maber, oneno kaka nyithindo kwamo, oneno kaka tuo oromo jaode, Oneno kaka yorene okwamo en owuon. Kare mar ng'icho. Be iseloso kari mar ng'icho ma kipuonjo ni Nyasaye ni kod dwoko to iwacho ni ooyo kawuono nyaka dwoka. Aseloso kara. Be iseloso chunyi? Be isetubu? Be iseyie kuom ng'ama wuoyo kuomeni? Be iseneno Jehova gi wang'i? Be wach ma wuoyo kuomeni iselosone kama isechung'ie? Awuoyo kodi owadwa kata nyaminwa. Be nitie wach moro mineno ma Nyasachwa nyalo timoni kawuono? Ma emomiyo ndiko lero Habakuk nochung' kar tiende. Joma thoth ok chung' e tiendegi. Kendo kata ka wuoyo to bet ong'iyo wang'e be gima neno onge. Owacho nyithindo gi be odhi mana maber. Wach mapuonjo ne nigi teko nikech en Nyasaye hie. Jehova ema oora kode ni kawuono e odu ka nitie dwoko. Useywak moromo. Jehova ni kod an ka chief. Yani oting'o tamba maywe pi wang'u. Odu nitie dwoko. Be iseketo wachno e mesa? Roho lera ni nitie file moket mogol boket piny moket e wi mesa kuom dhako kata dichuo ng'ama oseywak boneno ka kare ok nyal boneno ka onge kamwe nolos boneno ka kar nyithindo nosekethore boneno ka yuto gi ne jachien odhigo be tinde owuoyo na hape noselal oonge kod geno kendo awuoyo kuom Nyasaye makelo geno Wuoyi ma kiyie kuome to onyalo resi e lwet wasigu. Mano Nyasach Shadrach, Meshach gi Abednego oresogi e mach mager. Akia ni iwinjo nadi wuoyi? Iwinjo nadi owadwa kama ibetieno? Nyaminwa iwinjo nade? Awuoyo kuom Nyasaye malich, Nyasach Daudi. Ang'eye gik motimo. En gi dwoko e odu ka. Kata kanisa mok ine ni dhi maber no pastor. Nyasaye ni kod dwoko. Donge aneno koketo file piny. File ni owuok kawuono nikech ruoth osewinjo ywakni. Kane owinjo mar janabi Habakuk kata mari Jehova osewinjo. Nyaminwa Nyasaye osewinjo ywakni. Kama isechung'ie miseiko midwa wuoye gi Nyasaye ema podi pok iloso chunyi, pok ibet kod yie, pok ineno gik midwa kwa Nyasaye, pok wachno obedo malitni, pok igolo handkerchief, pok ilemo Podi. Habakuk nolemo. Habakuk noywak. Habakuk nogo chonge piny. Habakuk ochung'. Chunye pod manyo Jehova. Kawuono gokinyi, osiepna, Nyasaye ni kod file mari e wi mesa. Idwa duoki kuom ywakni. Iseywak moromo. Ok ichak iywag kendo. Nikech ng'ama dwa loro ywak en Jehova moora ni mondo anyisi ni kawuono gokinyi mawuoye sani nitie gik mabeyo ma Jehova okelo e wi mesa. File ni osegol. In ema idong', pok igo chonge piny. Kawuono an ipodho opuma. Kawuono an imul TV no. Kawuono an igo nduru. Nyaka jirani ono penj gima timore e odi. Nikech jochiendego ok bi dak e odno. Jochiende mag chandruok ok bi bet. Sama ruoth obiro gi dwoko, nyaka jochiende wuog e ot. Gibed mag lwenje, ok gibi dak e odno. Nyasaye ni kod dwoko. Owadwa iwinjo nade? Iwinjo nade? Wasom kodi wach mondo iwinj gima Nyasaye wacho. Aneno ka sana dhi mapiyo. Ndiko lero kama. Abiro chung' kara, adier abiro chung' ewi kama oger mabor mar ng'icho, mi arit ane mondo ane gima Ruoth Nyasaye biro dwoka kuom ywakna. Eka Ruoth Nyasaye nodwoka niya, Ndik wach mibiro yudo e fweny, kigore maler e kidi mopa, ma ng'ato ka ng'ato nyalo some mayot, mi ring nyis jomoko. Apako Yesu. Winji fweny moro biro. Fweny moro biro. Odong' wach moro ma ng'ato nyaka timie neno. Wach ma kawuono idhi yudo ni en wach moting'o neno. Ji biro some mayot ka giyie ni nitie Nyasaye, ba gineno Jehova gik ma Jehova timo. Iwinjo nade owadwa? Kik ibed kod kiawa ni Nyasaye oselimi gokinyi. Awuoyo kuom Nyasaye maduong' ma ka ng'ato oyie kuome to ngimane lokore. Ka ng'ato oyie kuome to yorene yawore. Ka ng'ato oyie kuome to nyaka oyud dak. Koyie kuom Jehova to nyaka kende, be nyaka okend, be nyaka oged, be nyaka gwedhe. Iwinjo nade ng'at Jehova? Fail ni e wi mesa, Nyasaye oting'o fail ni. Be inyalo yie gokinyi masani ka bura oloyi wacho no oyo ka Jehova ne oduoko Habakuk to Roho Maler osenyiso ng'at Jehova ni kawuono idwoka nyalo go chonge piny rit ane gima Nyasaye nyalo dwoki kuom ywak mari kuom ywak mari kuom pi wang'i ka iywak sani miyie kuom Yesu ng'at ma kelo kai gokinyi ni en kod teko en kod nema onyalo ting'i malo nyalo goli e piny yugi nyalo goli e piny chandruok nyalo goli e piny masira nyalo goli e piny lwenje mano jehova en mane ogolo habakuk sama habakuk chunye ne oyie ma mirima noloye mane obedo jachir mane opimo weche moko noneno chandruok gi wang'e wacho nooyo abiro pimo ni Jehova, abiro idho wi got mabor, ane ane gima ruoth biro dwoka. Sani be chuny Nyasaye yie ni nitie wach moro mirito ka Nyasaye nyalo dwoki. Adwa lamo ne ng'ato achiel, bed dhako kata dichuo, bed nyathi moyie kawuono gokinyi masani ka chunye ochangore mowacho noyo, asewinjo dwond Jehova, aseyie ka ruoth ema nego dwoko, abiro go chonga piny ka pi wang'a chwer ka mirima oloya ka siemo weche machanda iwinjo nade aneno ng'ato chunye bura oseloyo aneno ka ng'ato oselokre Habakuk en gi yie malach orita ane gima Nyasaye biro dwoke kuom ywakne orita ane wach ma Nyasaye biro dwoke kuom rito kod budho e masira Be ineno ka jachien wuok e nyimi? Be ineno kibedo jaloch? Be ineno ka Nyasaye maduoki? Be ineno wach ma nyochandino? Be ineno ka Jehova time? Be ineno nyithindogo? Ka ruoth osechako losogi? Be ineno ka tich misekosono? Jehova osekelo file e wi mesa. Be ineno ka ohala mane opodhono? Inyalo duoke kawuono mochako chung' malo. Be ineno ka kes ma in gono inyalo loyo? Ineno wechenigo mane jochiende omako botweyo, be ineno ka sa oromo inyalo bedo jaloyo kendo? Ma e wach machanda kodi ni to dakika uyie gokinyi kawuono mondo oduoki. Jehova oketo fail e wi mesa, openjo ni ere dhako moro ma jachir, ere jaduong' moro ma jachir gokinyi ma kawuono sani manyalo dhi e chonge ratiro momak kata chonge nyalo podho kata e TV auma wacho no oyo ka Nyasaye ne idwoka Habakuk kawuono nyaka iywe pi wang'a an be nyaka idwoka kuom ywakna kawuono Nyasaye dwoko ng'ato be iwinjo wach machandino adhi lamo kodi Yesu adhi lamo kodi Jehova Nyasaye man kod teko kawuono gokinyi sani en kod dwoko mari oting'o fael wacho nooyo ok idag e piny chandruok ok idag e piny ywak ok idag e piny midhiero ok idag e piny lwenje kawuono ikonyi ng'at achiel kawuono Jehova konyo ng'at moyie adhi lamo kodi owadwa ting' lweti kama intieno nikech ang'e gik ma Yesu timo kata sani Yesu nyalo timo ang'e aseore odno en e kanisa kama intieno en e dier ot kama ibetieno en kama idakieno Yesu ni e dalau kanyo odwa timo hono sani kata obed mana wach nyathi manya okalo ma school fees ongeno obiro kelo kawuono Jehova nono kod teko ang'e gik motimo. Ting' lweti kama intie. Erokamano wadwa, erokamano nyaminwa, aneno kiseting'o lweti. Erokamano, erokamano kijana matin. Aneno ka useting'o lwetu, bed kod yie dak achiel nikech adhi lamo kaweyo teko kod nema mar Roho Maler mondo Nyasaye ochak ogolie piny yuge, ogolie piny chandruok, ogolie piny midhiero, ogolie piny tuoche. Obiro timo gik madongo nikech en kod dwoko. Ngimani ok ochak obedo kamano. Walam kod Yesu. Agoni erokamano e Ruoth Nyasaye malich man gi teko. Owadwano kod nyaminwa ne oting'o lwete. Jehova gwedhgi, golgi, ywe pi wang'e ok ochak oywag kendo. Ngimane mondo ochak obed maber. Erokamano Jehova, isewinjo kwayona kod dwoke, imiye gik mikwayo e nying Yesu Kristo, amen. Ma wuoyo kodi kaka pile, Bishop Francis Oduor Opel mar Africa Revival Center of East Africa Kayole. Namba na mar sim 0720 86 39 11 0720 86 39 11. Warom kodi chieng' wuok tich sama kama okinyi ma kama pile pile chieng' wuok tich. Ng'wono ma Yesu mondo oumu, ubed godiechieng' maber, uri maber, Nyasaye mondo ogwedhu. Amen. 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 Amen.